Oyaore janeno Mael Tien kendo machiegni inenro mar oboke nyinga Chris Owino. An kod oboke adek mag The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo en oboke mar The Standard. Thor mar wach oboke mar The Standard en ni The Epic Failure. The Epic Failure. Od bura mar Senate osekoso puodho formula manyien mar pogo counties omenda kuom thuolo 4. Kendo odiochieng' ma kawuono odiochieng' mogik ma gidhi twak ewi formula manyien mar pogo counties omenda. Kata osebedo nitie ywaruok e kind senators mopogore opogore. Jotelo 5 manyalo kelo kony e wachni gin kaka Musalia Mudavadi, jatend duond bura mar ANC, Kenneth Lusaka, mane speaker mar Senate, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, Jalup Ker William Ruto, Ogai mar ODM Raila Odinga, kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta. Jotelo 5 gi ema nyalo dhi kelo konyruok kata nyalo dhi kelo winjruok ewi ywaruok mar pogo counties omenda odiochieng' ma kawuono. Iparo ni Ker Uhuru Kenyatta dhi romo kod senators mag Jubilee okinyi ma kawuono motelo ne twak ewi wachno e od bura mar Senate odhiambo ma kawuono. Eito oboke mar 2, The Big Three fails to take charges as county cash row turns political. Jotelo 3 mane igeno ni nonego bed okel winjruok e kind kweth 3 mag-gi ewi wach mar pogo counties omenda ne okoso timo kamano. Kata kamano, Ogai mar ODM Raila Odinga odhiambo manyoro ne okwayo kweth mage mondo kadh paro makama to gichwal ywaruok margi kata ywak mag-gi ne county revenue allocation mondo duol mochung' ne miyo counties omenda e pacho kae. Jalup Ker William Ruto to bende ne ng'ich okia nokaw paro mane nokwayo mna senators mondo ochopie winjruok ewi wach makama. Kata kamano, Ker Uhuru Kenyatta to dhi romo kod jotelo mag Jubilee okinyi ma kawuono ewi wach makamano. Eito oboke ni mar 4, Nights of Terror put police on the spot. Obila ma pacho kae pod dhi mbele kod tiyo kod teko gi marach e hinyo oganda. Maromo oganda 7 e gwenge mag Keio ne ohiny marach kod obila e kinde mane gikete tim chik mar curfew. Kendo penjo en ni onego bed ni obila rito chik kose ketho chik. Eito oboke ni mar 6 wacho ni not in bars or at home. Where do you sip your beer? Not in bars or at home. Where do you sip your beer? Piny owacho kata Ker Uhuru Kenyatta nyoro no kumo chenro mar uso kal e ute kuoto kal ma pacho kae kata bas ma pacho kae. Koro ipenjo, imadho kal mari kane e odi kose e ba, kech kuonde duto te mar uso bia ne olor. Ang'en jomoko biro duoko penjo no maler. Eito oboke ni mar 8, Kenyans spared lockdown as bus eateries hit harder. Jo Kenya kata thoth uganda mag jo Kenya ne paro ni Ker Uhuru Kenyatta dhi kelo chik mar lockdown, kata kamano ne ok otimo kamano. Gima ne otimo en loro ba kaachiel kod duoko piny seche mag seche minyalo dhi chiemo e magawa ma pacho kae. Kata kamano, onge madho bia kod chips e ba ma pacho kae. Eito oboke ni mar 10, Coronavirus limits MPs disrupt house operations. Kalure kod chike moket kod piny owacho e gayo tuo mar COVID-19, committees mag od bura mang'iyo kaka piny owacho tiyo kod omenda mag jopiny sani ok nyal tiyo tijegi e yo makare nikech nitie wilruok mag jotend jood bura. Kaka kawuono abiro, kiny ng'at machielo mabiro. Mano osechocho chenro mag committees mag od bura e ng'iyo kaka piny owacho tiyo kod omenda mag jopiny kata oversight role. Eito oboke ni mar 12, ywaruok e kind Sonko kod Elachi. Elachi sani wacho ni Sonko ema ene tok chenro mar theche oko ka speaker mar County Assembly ma Nairobi. Tok oboke mar The Standard. Weche tuke. How Juventus won 9th consecutive league title. Juventus ne okawo lig maduong' mar Serie A otieno manyoro bang' chwado Sampdoria gonde 2 kuom ling' thi. Kata kamano nitiere wach ni to
En league mane ma team achiel kende ma kao league no season ka season. Mano wabro ng'iyo e weche tuke. Oboke mar ariyo en Daily Nation. Thor mar wach e oboke mar Daily Nation en ni Raila to the rescue as Uhuru reigns in troops. Ogai ma ODM Raila Odinga no kelo winjruok e wi wach mar pogo counties omenda bang' jiwo senators mag ODM kod NASA mondo kadh formula makamano. Kata kamano gichwal ywak margi ne county revenue allocation kata duol mochung'ne pogo counties omenda. Kata kamano Ker Uhuru Kenyatta to dhi timo lalruok kod senators mag Jubilee okinyi makawuono e wi wach makamano. Eito oboke ni mar ariyo, no more beer with meals in tough new rules on food joints. Onge chenro mar dhi kar kuotokal tiwuondri ni dwaro kao chips timadho kod andiwo. Eito oboke mar adek, inside Uhuru's 4-hour talks with county bosses. Mano loso e wi lalruok kind Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod governors ma pacho kae odiochieng' manyoro twak manyo kao thuolo mar seche 4. Eito oboke mar 4, nearly 500 of Kenyan cases came from Europe and Asia. Maromo cases 500 mag tuo mar COVID-19 e pacho kae nowuok e pinje mag jowagunda kaachiel kod pinjego mag Asia. Eito oboke ni mar 5, dirty tricks governors used to meet 300-bed isolation order. En wach malit ni governors ne nyalo tugo kod pach jo Kenya ka giwuondo jo Kenya ni giseikore mar kedo tuo mar COVID-19 kendo giseketo 300-bed isolation facilities e ute thieth mae counties mamagi. Kata kamano nonro manotimi yango ni mana counties 5 kende ema osegoyo okang' machalo kamano. Why do you play with the health of Kenyans? Shame on them. Eito oboke ni mar 6, it is Uhuru's make or break moment. Ker Uhuru Kenyatta dhi timo romo kod senators mag Jubilee okinyi makawuono e wi wach mar pogo counties omenda. Eito oboke ni mar 7, Raila Kalonzo move to break impasse on revenue sharing. Ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ne ogolo paro margi e wi ywarruok mar pesa kata omenda michiwo ne counties. Eito oboke mar 8, ANC Ford Kenya demand share of 4 billion from ODM. Duond bura mar ANC kaachiel kod Ford Kenya dwaro ni gibende omigi omenda kaka duond buche mane riwruok mar NASA. Kendo gikwayo mondo ODM pek mi omenda maromo bilion 4 ma imiyogi higa ka higa, ka giwacho ni gibende gine riwruok mar NASA rubeni imiyogi pesa kata rubeni imiyogi omenda. Eito oboke mar 9, former PS risk fine or jail over 63 billion shillings health equipment deal. Principal Secretary machon e migao mar thieth mano Khadija Kasachun inyalo twe kuom dweche 6 kuom wechego mag mibadhi e wi nyiewo gik thieth maromo bilion 63. Eito oboke kwang'iyo tok Daily Nation. Tok Daily Nation, thor mar wach e tok Daily Nation en ni Uhuru orders Magoha to convene schools meeting. Ker Uhuru Kenyatta nochiko jatend migao mochung'ne weche mag somo e pacho kae Ngire George Magoha mondo tim romo kod stakeholders e migao mar somo mondo ging'i kaka inyalo yaw skunde e pacho kae. Weche mag tuke e oboke mar The Daily Nation. Sarri wins first league title in 30-year career. Coach maduong' mar Juventus Maurizio Sarri ne okonyo Juventus e kawo league maduong' mar Serie A kendo mane ni league mare mokwongo ka japuonj maduong' mar tim mar adhula kuom thuolo mar higni 30. Watieko kod oboke mar The Star. Thor mar wach oboke mar The Star, revenue tussle, Raila and Uhuru seal formula deal. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga
igeno ni dhi kelo kwe e kind senators kaluwore kod ywarruok e wi pok mar omenda ne counties. Ito oboke mar ariyo, no alcohol sale in bus, 9 PM curfew stays. Chik mar curfew bro dhi mbele kuom thuolo mar ndalo adek, kata kamano onge chenro mar uso kal e bar ma pacho kae. Mano chik mano ogol kod ker Uhuru Kenyatta. Ito oboke ni mar adek en wach malit. PCA pastor who fed those who hit by COVID-19. PCA pastor who fed those hit by COVID-19 dies of virus. Pastor mar odlam mar PCA mano choko omenda maromo milion 4.5 e konyo oganda go mosemako kute ma COVID-19 e pacho kae. Gikone to en ma tuo mar COVID-19 ne okawo ngimane. Chenro ma kama nokonyo oganda maromo 32,000 e pacho kae. Nin gi kwe Pastor Kariuki. Ito oboke mar ang'wen pod loso mana wi wach ma ywarruok e kind counties ma pacho kae kata senators. Ito oboke ni mar auchiel, devolution collapsing, county chiefs warn as cash crisis bites. Governors ma pacho kae ogolo ywak margi ni ywarruok e kind senators ma pacho kae wi omenda mimiyo gi nyalo chocho chenro mag dongruok e counties duto ma pacho kae. Ito oboke ni mar abiriyo, NASA sibling rivalry rages as NAC tells Kalonzo off. Ywarruok e kind riwruok kata e kind duond buche mane riwruok ma NASA no dhi mbele odiochieng' manyoro e wi omenda mimiyo riwruok ma NASA. Tok oboke mar The Star weche tuke. Odhiambo exits Kogalo. Jagol mar Gor Mahia Peter Odhiambo nowe gi odiochieng' manyoro kendo igeno ni odhi riwore kod club mar Wazito. Battle for top 4 culminates in vindication, elation and dejection. Mano ng'wech maglaro thuolo mar top 4 e league maduong' mar English Premier League. Weche mag tuke bende en Jamie Vardy mane omi golden boot kaka jaloyo manoloyo gol mang'eny e league maduong' mar English Premier League, kaachiel kod jagol mar Manchester City Ederson mano omi mich kaka jagol maber e English Premier League odiochieng' manyoro. Janeno ma LTN ne alidho ni alidha. Koro inyalo kawo thuolo mari kendo nyiewo oboke ma omori. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.